Kenya. Oranga ne ni to the electives ge mage mabedo offered e school ka. Mondo mi inyalo loso gi nyathini kopo nikech yudo nitiere jonyuol moloko skunde mane nyithindgi ok oyiero initially. Koro kirango mi yudo to ng'iye niya combination mane magi offer mondo mi discuss gi nyathi ikone ni idonje grade 10 based on kaki perform gi kaka chunyi dwaro, the one which is closely aligned kopo no pogore completely gimane nyathi choyiero, the enroll ikaw these learning areas. Kamano nikech ngene jonyuol moko be ne loko sikul kalore koda teko mar ofuku mar kamano kama kani nyathi dhi sikul kamano koro mano ngima tek sani yudo ka moro nyathi otimo maber to fuki nono. Koro ko fuki nono ofuki nyalo mi mana package mar tere kata mane C4 school mantiere machiegni kodi. Koro in that C4 kata kodhi na C4 ananga gi geno ni kanga ma oyie somo to nyalo somo kamora mora provided ni omiye resources to nyalo somo. Koro kata kotere na C4 kata tere C3 gima dwaro ni janyuol no timna openj niya ei cluster ni en combination mage mau offer, then orang niya kokaw for example STEM mana kaka wacha aviation cha idhie C3 kata C4 VOJ Wodma C4 kata C3 in kata cockpit mar ndege ni ikia kaka chalo to nyathi moro ni mangu gin gi moro mano bedo donated gi KQ okunyal compete same level. Kono anyalo bedo ni chunya ne aspire team aviation to nekech nok mar ouku mara learning go theoretically will not put me at a level mowinja bedi. I can review my choices mondo mi a pick a program ma upon graduation adi compete fairly gi jok moko in the world market. Wach mangi mokalo kata wan mane otimo 844 kata motimo 844 kamano ne yudo kaka moro luonge school moro kumrangisi maseno